Komiti mar twak motisi kaka nadko kod isogeno margi biro chwalo chieng biro bedo kod duoko makare ne oganda mar Jokenya. Negi migosi Kalonzo Musyoka chungwa kawuone tielo mar ariyo ne obedo kod romo gi jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u mar puodo wach kaka nengo ngima inyalo duok piny thur kaendi. Komitino madhi nyime kod tije nyaka tich abich onego tiek wach mar twak no chutho Jumapil, kendo ripodno ibiro pedhne jatend Azimio la Umoja mano Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto mondo puodhi kapok ochwale od bura mondo twagie. Of course, we are concerned. The issues are heavy. And because they are heavy, they may look a little heavy on our faces. But we are doing everything we can. And that's why we sought to have a closed meeting with him, because we wanted a very candid engagement of a situational analysis of the state of the economy and what is possible now in the medium term and in the long term. We will have an output by Saturday that will be good for the country. As His Excellency has pointed out, we are doing this in the best interest of the people of Kenya.